Wadhene dala ma Ugunja ma yudore kaunti ma Siaya. Ugunja nigi wards adek kendo kwan jogo ombulu gin 60,114 komod bura nodong' nono tok welo mar Opiyo Wandayi kaka jatend migawo mar teko. Kendo koro wadhi wuoyo gi Steve Biko yor simu kata ng'we yamo mondo onyane ni Steve Biko weche dhi nade kanyo. Steve, oimore weche chalo nade Ugunja kama intiere no sani? Erokamano ahinya to wadhi en achiel kachiel ka nitiere Ugunja kaeri ka odong' mana seche manok kende to jopiny kar timo bura eri ma Ugunja e kuonde luto ombulu mopogore opogore mar yiero jaod bura margi manyien mana kaka iwachono en jalno ero mabende biro bedo jaod bura mar ariyo mar Ugunja kaeri ka jaod bura mokwongo mabende koro ne nie tam mar adek en Opiyo Wandayi ma koro sani nowal kod jatend piny kaka jatend migawono ero mar teko. Ka kar timo bura ma Ugunja ni eri ni kod ward adek ma en Ugunja ward man kod kuonde luto ombulu 52 ka iluongo Sigomre ward man kod kuonde luto ombulu maromo 35 ka mogik en Kidindi ward man kod kuonde luto ombulu 29. Ka magi eki kelo kanyakla kuonde go midhilute ombulu mondo rom mano kwan maromo 116 ka kwan mar jolut ombulu mondikore kod duol mar IEBC kaka jolut ombulu moyangi gin kwan maromo 60,114. Ka odiochieng' ma kawuono ni eri jalup jakom mar duol ma tayo yiero kod kiewo mano IEBC Fahima Arafat nolimo kar timo bura eri ma Ugunja ka nobiro mana mondo mi ochuo wang' okenge moseiki motelo ne yiero ma chan obadho odiochieng' makiny ka e kinde no ero Arafat nosingo ni karembe madhi tayo yiero ma kamaendi nyoso yudo tiegruok makare kendo gidhi timo kaluwore kod chikego eko mag IEBC magayo yiero ni gidhi timo yiero e yo makare kowacho ni ma ok en aena IEBC ok ne gini kaka yiero madundo ni kende to gida tiyo kod maeri kaka ng'iyo ni to kata ka koro jodhi mbele yiero maduong' ma 2027 mokayo machiegni gin okenge mag mondo bed ni gibiro keto mondo mi gibed kod yiero no ero ma huyanga kane nigiyo jopiny mondo mi oti gi thuolo ni ere wuok oko kendo gidhi giyier jatelo ma chunygi ohero. E kinde no ero bende kamanda mar obila e kaunti mar Siaya mano Samuel Kobina bende nowacho ni maromo obila 232 oseke e kuonde luto ombulu mopogore opogore kendo gidhi neno ni kwe kata arita kwe obedo makare e kinde yiero no kowacho ni onge ng'ikruok moro amora madhi wuok kanyo ero e kinde luto ombulu kod bang'e. Ka Mogik Java nwayudo kinde bende mar twak gi returning officer mano jalno ero ma bende dhi lando duoko mag ombulu gi eki kar timo bura ma Ugunja kaendi mano Denis Omari mano wacho ni presiding officers mago jogo eko madhi telo kuondego eko miluto ombulu ma e kar timo bura eri ma Ugunja gin kwan maromo 116 kod jolupgi bende 116 ka nosemigi sanduge kendo ne gicheko ma giyudo ni masinde kaachiel kod gik moko duto madwarore ni luto ombulu nitiere e sandugego eko kendo koro wacho ni onge jal moko ndikore ni giyiene mondo mi olut ombulu ka gidhi tiyo kod masindego eko mag lwedo kopo ni nitie jalno ero ma lwete ok onyisi ka masin ong'udo lweti to idhi ti gi lony ero ma irango suchi mondo mi ong'i ka bende nitiere e system kowacho ni jogo eko maonge system kanyo ok dhi yienegi luto ombulu. Koro mano ere kaka weche chalo kaeri ka pod wagoyo tach kaeri kago tiene mangima mondo mi wane ni kinyi sa 12 mana kaka returning officer nowacho sa 12 gidhi bedo giseyawo kuonde luto ombulu kendo no ogen ni dhi rumo koromo sa 11 mar odhiambo odiochieng' makiny. Erokamano Steve Biko ma wuoyo kodwa ka en dala ma Ugunja osemiyo gima timore Ugunja.